Kinde ma thuolo odong' e kinde jotelo ma samoro nyalo bedo ni nitie machiegni kod loch, ng'ane ane madwa ni mondo onena maber, ng'ane ane madwa ni mondo atim gimoro manyisora godo, ng'ane gima chal kama e kind jotelo ma samoro nitiere e sirikal sani. Ere kaka ma nyalo kelo ber ne oganda kata nyalo hinyo oganda ma samoro negi ka gin ka ji mopogore e kinde mimanyo mondo dongruok ochop ne oganda gwenge ma giwuoke kata Kenya mangima? Ahinya ahinya ibo yudo ni sama koro jotelo chako larore e weche mag telo, to ng'ato nyalo dwaro ng'ado tie wadgi nikech koparo ni kotimo mano eka obiro yudo gweth kata obiro yudo nafas mar mondo mi okaw telo. To Muma wacho ni Nyasaye nitie kaka ochano gige. Omiyo daher mana nyiso jotendwa ni kinde ma kamagi inyalo bedo gi paro mar ng'ado tie nyawadu. Ooyo, ngimawa duto Nyasaye machano ondikonwa kendo ong'eyo ni ng'ato ka ng'ato ngimane biro chalo nade. Ka nomiyi were mar telo biro chopo ma kata ok ichuno. Kik ang' idhi ing'ad tie wadu kiparo ni kitimo kamano eka thuolo dibed mari. Nitie miyo miwa nyaka ngeche mang'eny e Muma. Miyo mane odagi kane osenindo kuom nyathine motho to chunje nyathi wadgi. Koro odwa ni mondo ong'adi diriyo mondo ng'ato ng'ato oyud nus. Min nyathine ne owinjo rem mane okoni ooyo miye nyathino pod en nyathina. Nowacho gi e chunye. Omiyo nitiere ranyisi mang'eny ma kwadok chien jodolo biro nyisi ni mano e kaka telo en. Joseph ma iwinjo ka chiwo ranyisi ne ni owetege ne omako kode ich lit nikech ne ruoth ne wuon gi ohere. Mane gikawo ma gidhi giwite kucho. Pod nokomone bedo ruoth. Ka Nyasaye oyawoni yo mal kare to oyawoni ayawa. Kineno Daudi manokawo kidi mobago Goliath mochwado go tarni wiye kama ne chwado tek monego Goliath. Ne ok wang'eyo ni Daudi ne nyalo nego Goliath. To gima nokonyo Daudi ni sama nochalo ng'ama ne sandre kitere nodhi okwa rombe cha. To kech kae to ba winy gi kidi kare notimo mana practice orako mondo mi sama koro ne koro miye thuolo mondo mi ogore gi Goliath. In kineno tiwaro ni pimo tadni wi Goliath ne tek. To ne Daudi ne en gima yot ahinya nikech ne Nyasaye osewale moike mo ne telo. Jagono mabiro telo ne oganda gi. Nyasaye ong'eye gi kite gi timbene biro wale kendo biro gole ting'e malo ei oganda. Mano e kaka piny en. En gima lich ahinya. Omiyo ok en gima dichun. Kitemo chuno bok ti. Mano emomiyo nitiere muma mang'eny. Joodwa ogadogo obolore kuom Nyasaye. Jogo ma Nyasaye omiyo thuolo kaluwore gi teko mar Raila Amolo Odinga gi Ker William Ruto komiyi migawo mondo itel ne jopiny. Telnegi atela gadieri, tim atima makare, Nyasaye ong'eyo pok ma oikoni kendo e sa mowinjore obiro ting'i malo ewi oganda mondo mi itel ne oganda.